Anyuola mar japuonj manonegi e piny Libya ma Tanzania koni ok gibi iko rabolo kar wuodgi nyaka chop sirikand Kenya kod Tanzania migiringre wuodgi manochiel kod magenre 29 dwe mokalo. Kaka yuto moilero no kopogre kod paro ji mawito ngimagi e piny Tanzania jokenda joganda koro koni gin kod neno moromo magibiro chwalo ne doho mar maundu e piny mangima ICC mondo mikaw hondamo ne piny Tanzania. Osekalo jumbe ariyo nyaka ne report mar nek mar japuonj chopne anyuola mare kaunti ma Siaya. Kuom ndalogi gisebedo ka gisundo piny owacho ma Tanzania kaachiel kod Kenya mondo yie omigi ringre wuodgi manyaka sani pok oyudie kuonde kano ringre joma otho ma piny libamba ma Tanzania. Anyuola ni oramo ni ok bichungi gi korabolo e kar wuodgi ma ok gineno ringre. Juzi nilisikia Mama Samia Suluhu akinukulu Bible. Nami pia nitamwambia aende katika Biblia ambapo alinukuu akasome kitabu cha Waebrania 10:26 hadi 30. Nasikia inamwambia aje. Tuliwapatia mwalimu aenda wafunzie pale kizungu. And now asante ya mapunda ni mateke. Hivi ndio watu wanafanyiwa wakienda kusaidia nchi zingine, then we should be very afraid. Kama itatuchukua miaka ngapi, hatutafanya mifano ya kuzika. Kitu yenye tunataka mwili ya ndugu yetu. Hata kama itatuchukua miaka 10, lazima tuzike Okot. Egitwak ye boma ma Nairobi, etwak mane oyuorie kod jokedo ne ratiro mag oganda, mako ni gichichni nitie jokenya mathoth mane owito ngimagi e piny Tanzania e kinde yiero, kendo nyaka sani giloso report magichano chwalo ne doho mar piny mangima ICC. We have so many Kenyans who've been made victims of what is happening in Tanzania, and they are being punished for what Samia Suluhu believes they are the cause of the problems that Tanzania is going through. We are going through a process of trying to talk to the Kenyans who have their families here to be able to establish how many Kenyans are suffering. I've already communicated with the ICC, and we believe as we stand here and as we speak to you, we have enough evidence, more than enough evidence, to confirm the crimes against humanity that have been committed in Tanzania. Bende gichano timo lur mogik ne ji duto mane owito ngimagi e piny Tanzania, Nairobi ka odiochieng' makiny. We're going to be holding a vigil in solidarity to the lives we've lost in Tanzania tomorrow at National Archives, and we are inviting everyone across the globe, wherever they are, to take a moment of silence, light a candle in memory of those who've lost their lives in this fight. And if we are in Nairobi, we meet at 5 o'clock. 5 o'clock at Nairobi National Archives. John osebedo ka puonjo e piny libamba ma Tanzania kuom higni 8, kendo wachore ni ne ochiele kod magina tarik 29 dwe ma okalo e kinde ombulu e piny Tanzania. Judith Omondi, Ramogi TV. Report mayango